Wadonj kanyakle pau tuke kumatimba dhula mar Harambee Stars timora komargi mogik motelo ne tielo mar ariyo mar tugo e kindgi kod piny Botswana. Starlets no timora ka gintiere gi geno mar dhi yudo loch to kuok amodhi mar gol 1-1 kod Botswana e tugo manotugi tich adek jumani e alap manyayo. Jotugo nyiso ikruok margi makare kod mijingo mar dhi yudo loch kendo yudo thuolo mar tugo e tuke mag AFCON higa manyien. Tunafeel bado tunaweza kulingana na training tumetrain, na naweza sema mistake yenye tulifanya hiyo kidogo tumerekebisha. From the look of things, we are ready to get good results in Botswana. Si mechi rahisi lakini si mechi ngumu. It is very much doable. The girls are ready. Tunatoa kwa akili yao the away aspect. Of course it's there, we are going to play away from home. But we are reminding them every time that kwa pitch it's them versus the players they're playing with. Philip Shihasi ejaloch mar tuke mag